say that we are going to complete because the task was basically for 3,500 classrooms. The majority of the 1,000 classrooms remaining are at either walling or roofing level. We are going to move with speed to ensure that they are completed latest by Friday next week or latest the other Monday. A number of counties have already completed 100%, starting with Nyeri, Mandera, Migori, and many others are at 97, going to 100. We have hiccups in Nairobi, and you can see here within the coast we have hiccups in Mombasa and Kwale, and then the big elephant is in Western. So we are going to work together to ensure that all the Kenyan children, irrespective of where they are, have this classrooms being done. Luoro nitiere ni sikund secondary Maria Woi ma Kisumu Boys inyalo lor sa asaya kalure kod muoch mar mach okinyi ma kawuono. Mach makamano nowang'o kuonde nindo moting'o nyithindo 100 kod klas mokiewo kod kar nindo no. Gino manomiyo jopuonjre othuthni mondo mi gires mwandugi. Josim mach ne okonyo reso mwandugo. Japuonj maduong' e skundno Duncan Owiye oyango masirano kolero ni jopuonjre duto ne oresi kendo gin kare maonge hinyruok moro amora. DCC ma Kisumu Central Hassan Hussein olero ni gichano chako nonro mar yango gima dine kel mach makamano. This happened at around 8:30 when all the boys had gone to class. The boys had taken breakfast. The unfortunate thing that our dormitory was in time with one of the classes, so that also got affected, one of the classes that are there. I also want to report clearly, we had 1,500 boys in the compound and none has been affected by this fire stand. There's no casualty about this fire stand. We cannot say at the moment what is the cause of the fire. We are not in a position to say at the moment what is the cause of the fire. Investigations are on. We will be able to say at a later date what exactly caused the fire. We are going to involve the relevant agencies to do the assessment of the exact damages that have been caused. As MP-elect, I can say that I'll work very closely with the school and other agencies to ensure that things come back to normal as soon as possible. We have Form 4 students here who are due to do exams. They were interrupted the other week because of elections. We would not want that interruption again. The magnitude of the fire was so huge and the water went down, so they had to rush back the hydrant. But the Kenya Airport Authority fire engine came in handy after the DCC Hussein called them, and the Mango, and the LCS, and the Kibos. So far we have contained it. Yeah, we are only remaining with the small fire debris that they are finishing. Ye kindeno jagoro mongirore bad Migago masomo Julius Joan otimo limbe kar masira mar mach e sikund secondary ma Homa Bay ma Kisumu Boys e county ma Kisumo. Ramogi wadoka Karen kama bende ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ma bende nolaro Compton piny Kenya igani gie kindeni orwako jodolo e kar dak mare ma Karen kama otwak gi jodolo. Wadhi ane achiel kachiel nyaka Karen mondo wane ane matimore. Mama, we are home, ungekuja. Ungekaa, tuko nyumbani, njoo. Mwanzo napenda nichukue nafasi hii katika hii nyumba ya Right Honorable Raila Odinga, aliyekuwa mgombezi mmoja katika wale waliokuwa wanang'ang'ania wadhifa wa rais, na kama mnavyojua katika kitengo cha Azimio tumefika sisi wana madhehebu mbalimbali kwa ajili ya kusali na yeye nyumbani kwake. Tumetumia muda mwingi kuomba, kujisikiza tunaonaje na tunajisikiaje, na pia tumetambua kwamba ni mtu mwenye moyo mgumu, na sio mgumu, moyo tuiteje, ni moyo mwema kutamani nchi hii endelee na amani, endelee na haki, na zaidi wapigia kura tuliopiga kura
tuna kwamba tujue ukweli wa mambo. Je, mambo yaliendaje? Ukweli uliendaje? Tukiwepo hapa tumeunganika na washikadau wa madhehebu mbalimbali, Anglicans, Muslims, EAK, ndugu zetu wa familia hii, na pia washikadau mbalimbali ambao wanaandamana na Right Honorable Raila Odinga. Twashukuru sana Mama Ida kwa kutukaribisha. Twashukuru sana kwa kwamba tumeweza kusali, hata mwishoni tukasali kwa ajili ya mahitaji ya nchi hii na hata nchi nzima, na kwamba jukumu kubwa ambalo liko kwa IEBC liweze kukabilika na kujua ukweli walivyoutangaza kama wakienda kotini, na wao wenyewe wanahakika wakipata ukweli wako sawa na wanashukuru. Mwishoni kabisa, twapenda sisi kama wote tunaoshiriki madhehebu mbalimbali. Jina langu ni Askofu Mkuu Martin Kivuva Musonde, nikiwa mwenyekiti katika baraza la maaskofu wa Katoliki wa Kenya, na pia nikiwa ni mwenyekiti au ni askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Mombasa, kwamba sote watu wasema, jamani, tunapotetea amani na haki pia tuwe na subra ya kwamba ukweli uweze kuonekana. Wakiamua kwenda kotini, tunawapa nafasi, na kwa hili tuengoje kwa utulivu, tusianze kuchokorana, bali tufuatilizie kama tulivyoyasikia. Nampisha mwenzangu na baadaye tutampa Right Honorable aongee mawili. Nampisha mwenzangu Askofu Al-Sapit. Briefly, we are here today as a fraternity of our various faiths in the country, the Christians and the Muslims, in our various formations, having come to this home of Right Honorable Raila Odinga and his family to provide our pastoral care to the family. And I want to affirm that this family belongs to the Anglican Church. I know there has been many people doubting where do they worship. And we are here as his pastors and the fraternity of the people of faith to come and do pastoral care and visit and pray with them. And we have had an opportunity to interact, looking at what has happened in our country. And we have been assured and the country is at peace because of their performance in terms of advising the electorate that we need a peaceful country. And we can affirm that this family is a family that stands for peace. Together with us and his team, they have decided to pursue truth and justice through the legal systems of the court, which is what we have been advocating and crying for, that instead of people going to the streets in Kenya, let us pursue to have our democracy in a way that we all know what happened and what transpired. And we want to continue to encourage anybody looking for truth and for justice to pursue it through legal means, and that is exactly what is going to happen. So we want to urge Kenyans, let us all be patient as that path is being pursued to protect our nation and our democracy and our country for posterity, for this generation and generations to come. So ours today is to visit this family. We have visited our other political players in the country, and will continue to reach out to everybody because we have a pastoral duty to every leader in this nation and to each one of us, and that is a duty of the religious leaders to uphold our nation together and uphold the nation Kenya. Not for us in this generation, but for posterity as well. May God bless us, may God bless Kenya. Asanteni sana. Tutamuomba Right Honorable tusiwe tunamsemea, anafahamu, na pia kumpongeza kwa kutualika na pia kwa yale aliyotushirikisha katika familia yake. Tunawamwombea mema na mazuri. Tafadhali Right Honorable. Shukran sana. Mimi nataka kutoa shukrani kwetu sisi kama jamii hapa na wanaazimio kwa
viongozi wa kanisa na hata viongozi wa Islamu kuamua kuja kutembelea sisi, vile vile kutuongea na viongozi wengine wa taifa letu juu ya yale ambayo yametendeka katika nchi yetu, na vile vile kuombea amani katika taifa letu. Sisi tumesema tunataka kuona kama haki inatendeka, ndio amani ipatikane. Tumwambia vile marehemu Askofu Desmond Tutu alisema, ati bila ukweli hakuwezi kuwa na amani. Vile bila amani hakuwezi kuwa na upatanishi. Kwa hivyo tumesema tunataka kujua ukweli iko wapi. Yale ambayo yametendeka katika nchi yetu ilikuwa ni mambo ya kushangaza, imeshika piga watu wengi na bumbuwazi, na watu wengi wako katika hali ya huzuni mpaka siku ya leo. Ni kweli kuna wengine wachache ambao vile vile wana furaha, wamesherekea. Hiyo ni haki ya kidemokrasia. Sisi tunajiuliza tu, na nimewaeleza ati mimi kama yule mwanariadha ambaye alienda kukimbia, na tumekimbia na mpaka tukafika mwisho, ambayo kwa kimombo inaitwa photo finish. Sasa naona wale marifari ambao walikuwa pale, mmoja mwingine anasema fulani ameshinda, mwingine anasema fulani ameshinda. Sasa haijulikani, na hii kitu inaweza kufanyika tu hapa kwetu Kenya. Maana yake kama wale ambao walipewa jukumu ya kusimamia uchaguzi wa taifa letu wanaweza kufanya maneno ile ya aibu vile ilifanyika, inaonyesha kwamba demokrasia yetu bado iko mbali sana. Na kwa wakati huu hata kuna mtu ambaye angefurahia ati kuna mshindi. Naona wengine wanasema ati rais elect. Kama kuna wale watu wa tume ya uchaguzi ambao ni watu 7, hatujasikia maoni yao kwa kijumla. Hii maneno ya kuaibisha katika ulimwengu mzima, mbele ya ulimwengu mzima. Lakini tumesema sisi hatutaki kuona fujo au vurugu katika taifa letu. Tunataka kuona amani ikidumu katika taifa letu. Ndio sababu tumeamua kutumia sheria na kuenda kwenye mbele mahakama kuu, ili tupeleke ushahidi ambayo tuko nazo na kuonyesha kwamba ilikuwa ni mzaha, haikuwa ni uchaguzi. Tunataka kufanya hii kutetea demokrasia ya taifa letu, ambayo watu wengi walipigania, wengine walikufa wakipigania demokrasia katika taifa letu. Tunafikiri ni jukumu letu sisi ambao tumebaki nyuma kuhakikisha kwamba hii hatua ambayo imefanyika hapa isiturudishe sisi nyuma kule tulikotoka kama Wakenya. Nataka kuendelea mbele. Nataka shukrani sana kwa viongozi wa dini kwa uamuzi yao na kwa kazi ambayo wanafanya, na mimi tuna hakika ya kwamba Kenya itafaulu na mwishowe tutaweza kupata raha na ustawi katika taifa letu. Thank you very much. We wind up with a prayer, and I think all of us again, we came to exactly pray. We may say a different one, and this one we did already pray about peace. This one is about, we are asking the Holy Spirit to guide us, to guide our nation, to guide those who are near and dear to us. There's an English and Swahili. We are doing the English version of the Synod prayer. Our country has been praying, especially the Catholic Church, and all of us have been praying. One prayer that embraces our aspirations and our concerns is a guidance, and especially today we are talking about guiding, of course, the people's consciences, that they do the right things, they act according to God's dictates, and we pray together this Synod prayer. Actually, for us Catholics, we know
It embraces everybody and every person. And then after that, I'll ask the Muslim brother here to finalize with a Muslim prayer. We can stand. We stand kindly so that prayer sounds, we are saying we stand. Okay. Okay. We stand before you, Holy Spirit, as we gather together in your name, with you alone to guide us. Make yourself at home with our hearts. Teach us the way we must go and how we are to pursue it. E weche mamoko bende en ni duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ogolo chik ne karan ma kaunti ma Homa Bay Faith Apuko mondo mi oduok omenda malo siling milion 36 ma giwacho ni nochul kambi moro e yor mibadhi. Kaluwore kod oboke mar EACC, kaunti ma Homa Bay nochulo kambi mar MS Heartland Enterprises Limited omenda mathoth moloyo mano mane gitiyogo e orak mar gero apise mag MCAs e kaunti no. Omenda madrom siling milion 348.9 noket thenge ne gedo mane owinjore ochakre tarik 12 dwe mar 8 higa 2019 kendo tieki tarik 8 dwe mar 1 2021. EACC koro lero ni Faith Apuko ma en karan mar kaunti no kendo apisa mar omenda ne opuodho chudo ma siling milion 66.7 kata obedo ni kambi no nosetiyo tich mane romo siling milion 30.4. Apuko itudo kod keth mar koso luwo chike mag tiyo gomenda jopiny, puodho kendo chulo omenda mar 2 maonge tich mane otim kaachiel gi loko kinde mag tieko rako tiyo marach gi mbi mar apisi kuom siro mibadhi. EACC koro dwaro na Apuko duoko omenda go maromo siling milion 36.2 e bwo thuolo mar ndalo 14 ma ka ok kamano tibiro kawo ne ondamo mager mar chik. Mach maduong' nowang'o dukni e chuny boma ma Marsabit. Mach makamano ne en achiel nowang'o dukni ma kar ohala miluongo ni 44 kendo nolandore mapiyo mokalo nyaka e dukni mamoko kendo kelo lal ne johala. Jopiny mawuok oko notewuok oko matemo konyo nego mach makamano kawachore ni mano nochakore kaluwore kod ng'ukni e teko mar stima. Jopiny noywago koso bedo gi kambi masimo mach e alworano, gino makoro nomiyo mach olandore kendo ketho mwandu modhuro. Okang' mar manyo jotelo mar kambi mar Kenya Power e gima nochako mano ne ok onyago olemo. Unajua huko kuna maji, hakuna zimamoto, hakuna nini, hakuna nini. Pale kunaweza kuwa kuna gas pale. Kama kuna gas italipuka. Haizi meyo moto. Imedo winjo kendo neno weche manyien mag Migago kawuok ni Ramogi TV. Par ni pod wan gi mathoth kawa yueyo mokwongo, to kapok wadhi e yueyo an gi ote ma bende osechoponwa ka. Min Dota kantiere Mombasa wacho nane Ramogi TV amor kod jatend Azimio kuom keto chuny mokwe. Wan pod wan kod geno an Phoebe Oyata kani Mombasa. Kaeto machielo bende Rebecca wacho ni please baba usikubali. Mano Rebecca. Kaeto wacho ni usiache hiyo kiti tafadhali baba na mama. Onge ombulu mar ker ma enochako go Kenya nyaka chieng'. Kaeto Ramogi nenore maler rangwe kantiere an kaka anene gini baba kao ma Hannington. Kaeto kasomo mogi kairi kapok wadhi e yueyo. Nitiere ng'ama wachonwa ni Ramogi nigi scratch. Aparo ni mano nitie kaka midusa ma osefwenyo kendo iloso weche makamago. Milton Awuoro gima Kisumo no olit ndi mano Sarasinga Nyakwaro Dongo. Kata kamano bila potimo nonro e mach motimore Kisumo no, wakaw mana kwe kendo wariti. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok.
kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. E Injili kalo, wakelo nu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore kaachiel gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Kama wayudo e chiem chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Nyasaye oheri nyathiwa, kik ing'adi chunyi wuon ni an ok ohera, Kaitai kod Jilo Jamwaka, Roda Nyarko Kitmo, kod Ken the DJ. E chenro mar Injili kalo, Jumapil ka Jumapil, chakre sa 12 okinyi, mana e Ramogi TV. Katiegruok mar Kakrao Technical and Vocational Training lando kepo madwe mar 5 gani e courses mag TVET kaka Electrical and Electrical Engineering, Automotive Engineering, Building and Civil Engineering, Architecture and Spatial, Beauty and Hairdressing, Cosmetology, Fashion Design and Garment Making. Ne jopuonjre duto mane oyudo D- kadhi malo e penj mar KCSE kod jopuonjre mane otimo penj mar KCPE bende nyalo oro kwayo magi. Jogo mooro kwayo ma okaw biro yudo kony kowuok e agulu mar TVET mar piny owacho. Kakrao Technical and Vocational Training Technology for Creativity and Innovation. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo, chenro mar koe kar yweyo mar Ramogi kapisa mar IBC Daniel Musyoka dhi nyime e gwenge mag kaunti ma Machakos ka anyuola mare ywage kaka jambola kendo ng'ano manochung' motegno ne adiera. Kane giloso kod jofwambo, anyuola mar Daniel onyiso lit ma gin godo kuom wito nyathigi mane gigeno. Bende giseyo piny owacho ma pachoka kuom rem chiwo arita makare ne jotiji momiyo kinde ka kinde inegogi. Anyuola mar Daniel geno mar kowo ringrene chieng' tich abich ma juma manyien e dalagi mantiere Muthetheni Miwe, kaunti ma Machakos, ka chenro mag giko timore e kinde ma nonro e wi nek mare pod dhi nyime. Wishing him strength and good vibes during the election period. Yeah, so the next time I tried to contact him via call, he was unavailable, which is what prompted us starting a search, a physical search and online sensitization of people that my dad was missing. This time we are having even these matters of security, even the chairman, we saw what happened on the day of the announcement, and we are asking, is this what we expect on the officers? The people are fearing. What is going to happen next time we are having elections? Our people going to be fearing to serve us because Mr. Musyoka died while he was in service. Familia more gwenge ma Kibathi e kachung'ol bura mar Oljororoka
manyo watgi moro manche nolal tich ariyo jumani. Wachore ni jaduong' Wachira Mwega ma jahigni 85 kendo ne jakwath nowuok dalane kaka pile kotero dhok kwath, kara kamano nokoso duogo kaka pile kara kobedo ni jamni manodhi kwayo to noduogo. Chenro mar manye odhiambono kod jogweng' ne ok onyago olemo moro amora ka sani giyaro mana manyo jaduong' ne e aora ma Ewaso ma gichich ni nyalo bedo ni nolwarie. Alikuwa ameenda kuchunga kama vile amezoea kuchunga ng'ombe zake na mbuzi zake katika ufaragani huko upande wa Manguo, lakini by coincidence baada ya kwenda kuchunga jioni hakuweza kurejea katika bomani, na binti yake ambaye ndio huwa anakaa naye akatuarifu ya kwamba baba alienda malishoni na bado hajarudi. Alikuwa amevaa suruali ndefu nyeusi, shati ya beige, na alikuwa na kofia yenye ni checked, yenye iko yenye ya round, na pia alikuwa amevaa gumboot. Sura yake ni si mweusi sana, ni mfupi. Ungetaka tu jirani yoyote akiwa amemuona atufahamishe, alafu watoto yake waache kutafika kumtafuta, hata watu ya kijiji. Asante sana. Ni mtu mgezi sana, mkikutana mnaongea, anapenda sana kuongea, anacheka, anaongea Kisungu, anaongea Kiswahili, hiyo lugha yote anao. Kamati matayo chenro manyasi mar puodho gavana ma Migori moyier higa oyango ni giikore makare ne chenro makamano ka chenro no timore tarik 25 mar dweni. Jakom kamati Christopher Osana owacho ni gisetieko ikruok duto moting'o nyaka ndiko ripode e migepe duto mibiro chwal ne gavana manyien bang' ka osechamo muma. Bende gavana manyien manoyiero Chila Yako dhi kawo loch ka owuok kuom gavana Okoth Obado ma bende otieko telo mare bang' tiyo kuom higni 10. Wan gi ikruok te ma dwarore mondo mi nyasino tim odiechieng'no wasetieko. Waseiko kar budho midhi bedeno, waseiko gik midhi tigo, waiko kombe, waiko nyaka chiemo ma dhano dhi chamo chiemo. Kendo adwa kawo thuolo ni mondo aluong jo Migori te, johera mag gavana to gi jo Migori duto te mondo gichopi e nyasino mondo wachiw go telo ne jatendgi, tendwa manyoro chamo manyo wayiero mondo chak tich ayanga. Wachop kar rombwa mondo wane kaka giwilo kede kakoro gavana manyo tiyo weyo. Higni 10 ka gavana ma Homa Bay makoro wuok e apisi Cyprian Awiti osebedo katayo kauntino, jopiny golo paro mopogore opogore ewi kaka chenro mag dongruok osedhi nyime higni 10 go kod geno magin go kuom gavana masani pod ok odonjo e apisi. Par sani nyaka ne loch mar kor gwenge chakre pacho ka counties mopogore osebedo ka dhi nyime gitayo chenro mag dongruok mar bero ngima jopiny. County ma Homa Bay ma en county namba 43 bende osebedo ka dhi nyime chakre 2013 e bwo gavana Cyprian Awiti makoro tieko tielo mare mar ariyo apisi kaka gavana. E kinde mane gavana Awiti donjo apisi ne en kod singo mathoth ne jodak mar bero ngimagi, kamutingo bero sekta mar thieth, keto kaunti bedo kod chiemo ma oromo, gero kembe mane nyalo chugo thuolo mag tije ne rowere e kind chenro mag dongruok mamoko. Moko kuom jopiny wacho ni kuom higni 10 onge chenro mag dongruok malich ma giseneno. Chenro te mag dongruok manochake maber ka te onge mochopo kata mana nus. Kwang'iyo Kigoto odong' kaka en. Animal feeds mana maber ka kochia factory machako mama nas onge. Gin mana project mane chako mana mar yudo pesa mondo joma jako pesa jak pesa to onge ma tiek. Koro an kiana wuon okane kata jotich mag jo county mondo eki tiyo makonyo county kendo makelo dongruok e county ma ywagruok ng'eny kamoro amora ywagruok ng'eny kata musara
ok yude in time. Sirikand kaunti ne ochako chenro madongo mag dongruok kama oting'o gedo mar lap tuke ma Homa Bay, gero kar rego chimb jamni mar Ujo ma bende ne ochaki 2015 e kind mamoko. Jodak e alwora mar Ujo ne kod geno maduong' gi kambino, to kata kamano sani gin kod lit e chunygi nikech pod okwamo. Ne wamor ni kambini biro choro gweng'wa ka mbele kane entie, nikech kambi ndiko ji modhuro kata gweng' ka kende, to nobiro ting'o Homa Bay County malo, nikech kane ong'iswa ni ibiro los chiemb gwen ka to gi chiemb dhok, mano ne nyalo ting'o gweng' msima malo. To ka gini koro waneno ka dhi them. Mokwongo gedo ne odhi them, kwongo chake gi ji mang'eny, kaeto koro dong' ka ji ariyo ema koro gedo ka. Jogo bende odhi ma ji ariyo go odong' ka kato gidhi te. Kane chako igani, nowach maler ni kambi ni odong' mana installation of machines dwe mar ariyo. Kane Minister of Finance wacho gima chalo kamano. To kana ng'iyo county gime odong' to odong' installation machine kata roofing pok otim me. Jogweng' mane piny owacho ma Homa Bay onyiew kuom gilo malachne romo eka 5 mar gero kambino bende golo pachgi. Kane jo county nobiro mondo wamigi lo, ne giwacho ni gidwa loso ka chiemb gwen madhi kod dhano 600,000. Koro kaka wan joma nochiwo lo, ne giwacho ni gibiro miyowa chance mar ji 10 kaka ne wan ji 2. To nyaka odiochieng' ma kawuono onge ber ma waseneno, nikech gima waseyudo onge. Kaka wan jogweng' wan gi lit, nikech kaunti chamo pesa ka mang'eny, to kata mana dongruok ma nyithindwa yudi mudhi sikul, nyithindo thagore athaga e kor gweng'ni, onge lokruok ma waseneno. Kata kamano, jodak moko to wacho ni kuom higni 10 Gavana Wete osetemo chwalo chenro mag dongruok mopogore e kaunti. Ang'eyo ni nitiere kaka tich osetiyore, tado na go akaw thuolo makende mar gone His Excellency Sepra Wete madhi dala erokamano, nikech nitie kama ogole Homa Bay County kokete Homa Bay County, manyiso ni jogo madonjo ok chak from nowhere, but gichako at some point of development. There are things ma waneno mane ok waneno ndalo mane devolution pok obiro, and majorly wakwano kaka Homa Bay Municipality Market as a flagship project mar Awete, kendo kawuono johala loke yo mokwe. Jopiny owacho ni gin kod yie ne gavana madonjo Gladys Wanga biro chopo singo mag dongruok mane osingo mondo dongruok omed dhi nyime kaunti. Akwayo ni gavana manyien mabiro oloknwa tich mondo wane ber, nikech wan kaka jo Homa Bay waneno kwano maonge gimotim, kata achiel mwanyalo siemo ni Homa Bay otimnwa gini onge kata achiel jothurwa. Wan kaka jogo matindo wakoso tije, wakwayo ni mondo industries mane wan ge Homa Bay town constituency or Homa Bay County at large mondo mi obed revived. En higni 10 nyaka ne loch mar kor gwenge chakre pachoka, jodak e kaunti ma Homa Bay ogolo pachgi kalore kod chenro mag dongruok ma gavana masani koro wuok e ofis Sepra Wete osebedo ka chwalo nyime kuom higni 10 ma osebedo ofis. Dwaro mar en mondo gavana manyien masani koro donjo obe chwal chenro mag dongruok mana kaka nosingo e kinde mag campaign. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Wan wawuondo tapki ni shina gibi hand wari warus. Best memories is to win, obviously, and to enjoy. Yes, I can dance. Tennis is not easy. If you watch me play, it looks easy, but it's not. It's a lot of hard work, a lot of sweat. 10 years from now, I see myself playing the big stages in the Grand Slams and winning titles. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen.
Citizen Digital. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Adona kwainia kumwono mar Kristo Yesu mondiketu wenda mar Nyasaye majanyalo nitie. Kidio star aboro achela chiel star adek angwen adek ash. Parnia Ramogi TV eod jowende duto. God bless you. Kod teko ni. Imedo winjo kendo neno weche manyien mag Migago kowuok e Ramogi TV. Wadhi nyime. Yiero maduong' ma tarik 9 ne nigi buok mathoth bang' ka jochung' moko ma ok ong'ere ne oyiengo jotene mag siasa e gwenge mopogore opogore. Sigana ma kamagi nonenore e wards ma Kiegoi, Antobochoi kod Elementaita e counties ma Meru kod Nakuru. Yo Maimayu ward e boma ma Naivasha, Eliud Chege manong'ere kod tije mar kunyo kuoyo ne oketo nyinge historia ma pacho ka bang' loyo josiasa matene Stephen Ng'ethe kuom alensi ma Maimayu ward kod otiko maduong' bura mar UDA. Ng'ethe manochung' kod otiko maduong' bura mar Jubilee osebedo MCA ma e gweng'no ero kuom thuolo mar higni 15 mokalo. Mpaka juzi wakati tulipofika wakati ya kwamba siasa zimefika na tukaona zile shida tunapitia, tukaona ni vizuri ya kwamba sisi kama watu wa mchanga, kwa sababu watu wa media najua mara mingi mmetuona na tumechukuliwa Maimahiu, barabara zimefungwa wakililia haki zao, na wakati ikafika tukasema ya kwamba imefika mwisho na tutakaa tena kama hatuko kwa serikali ati haki yetu tutaiona tu wakati tutaandamana kwa barabara. Na ndipo tukashikana sote na hawa watu wote wa mchanga na nikawaomba ya kwamba wanishikilie ndio niweze kuwakilisha katika ward yetu ya Maimahiu pale Nakuru. Kama alipokuja kwa mchanga kama miaka 5 iliyoisha imepita, ameweza kuanzia project ya vijana pale kwa mchanga. Ameweza kuwa akisanya shilingi 50 kwa hawa vijana wa mchanga, vijana 400, na wameweza kujenga nyumba yao ya gorofa pale. Sasa sisi wenyewe tumeona Kamau anaweza ongoza. Kama ameweza kuongoza vijana miaka 5 imepita na miaka 20 hakuna mwenye ameweza, tukaona Kamau ana uongozi ndani yake. Sasa tunatarajia mambo mengi kutoka kwake. Anajua Maimahiu ward imekuwa ward ambayo imekuwa imebaki nyuma sana. Maimahiu haina barabara, haina street lights. Yani katika hali ya maendeleo, Maimahiu ni town ambayo imebaki nyuma na ni town ambayo iko na high population. So tunatarajia kama hutatuangusha kama wana youths. Gavana moyier ma Laikipia Joshua Irungu osingo mar keto maino e bero chenro mag thieth e kaunti no. Owacho no dhi keto jochiw thieth ma kaunti no chutho kendo giyudo mbalang' mag jotije sirkal. Kano limo ka thieth ma Nyahururu County and Referral Hospital, Irungu wacho no timo twak kod jokanyo mopogore opogore e sekta no manono kuonde mowinjore oketie teko ne moting'o gige thieth e osiptande kod yedhe. Kuna wale nurses wetu na madaktari wetu na clinical officers wetu, wote madaktari wale wako under contract. Tumesema ya kwamba tutahakikisha kuanzia mwezi wa 9 wote tutaweka under permanent and pensionable scheme. Sio wasikue watu wanagojea miezi 3 ulinew contract. Hata mambo ya career development haiwezekani, haitawezekana ikiwa watu wetu tunaweka under contract. Na kwa sababu hatuna nia ya kufuga hospitali hivi karibuni, kwa hivyo tumekubaliana ya kwamba tutaweka wakuwe permanent and pensionable. Na mimi ninataka kuhakikisha watu wa Laikipia County, nimeona unaenda kwa kila department ya madawa, unaona dawa kama 88, 100 hakuna zile dawa zitahitajika.
Hata wakati nimeenda kwa Raini, unakuta wagonjwa wakisema kwamba gavana, tununulie dawa, hakuna dawa hii, hakuna dawa hii, hakuna zile dawa za muhimu, hakuna. Na kwa hivyo tunataka kuhakikisha kwamba mnafaa kunipatia wiki moja mbili. Wakati nikiapishwa nishukue mamlaka ya kaunti hii, tutahakikisha hizo dawa zile sisi tulikuwa tunaambiwa twende tununue huko nje, hatutakuwa tunanunua. Kwa sababu ya nini? Kuna hizo supply tutaleta, na tena nitarudisha zile pesa hospitali zinapata kutoka kwa zile services, zile pesa tunalipa. Kwa hivyo sisi tunataka kusema asanti sana watu wa Laikipia. Joshua Irogo atafanya kazi tukiwa nyuma yake sisi MCAs, akituletea mjandara katika bunge. Mimi nitakuwa mmoja wa kuisapoti mpaka tuone hospitali zote za Laikipia imerudi vile ilikuwa. Oro pod medo pek ne jodak ma kaunti ma Marsabit kaluwore ni pok yudo koth malong'o kuom thuolo madirom higni 3. Riwruoge machwalo sir ne jodak ma kono wacho ni nok mar chiemo keto ngima oganda kama rach, ka nong'no bende himo nyithindo ahinya ma hikgi ni e piny mar higni 5. Luoro nitiere nikech medo thiro ngima kod somb nyithindo e alworano. Kane giloso e kinde mane gitero chiemo ne jodak ma Laisamis kod North Horr, apisa mag riwruok ma ok mar piny owacho ma Christian World Service omedo ni kech nyalo medo hinyo jodak ma koni ka ok kony makare oyudore. Hata watu hakuna kitu wanakula, wengine wanapata 1 meal, wanakula tu chakula mchana na usiku wanalala. Lakini kwa mazuri yenye mlitufanyia leo, kuna watu watakula 3 meals kwa sababu watapiga hata uji asubuhi, watakula ugali mchana na jioni, na mafuta mlitupatia. Tunashukuru sana kwa hiyo mazuri umetufanya. Kwa sababu ya hii kiangazi ama ukosefu ya chakula, pia wanjaweza kupata wakati wa kwenda kwa shule kwa sababu ya shughuli ya nyumbani, na pia hiyo njaa inawafanya pia wasikuwe na nguvu pia ya kwenda kwa shule. The area has never received rains, I think for the last 4 years, and the situation is very, very dire. Many livestock, total of over 1 million livestock has been lost. We are here this time to reach out to about 4,000 households, which is about 26%. Jopur mag ochele e gwenge ma Mwea e kaunti ma Kirinyaga dwaro ni mondo mi piny owacho manyien mondo ichunegi fertilizer ma nengone yot mar medo yutogi. Giwacho ni ohala mar ochele osebedo ka miyogi lal kaluwore kod nengo gige pur moting'o fertilizer ma sani beche ni malo kendo mono giyudo yuto marom kod gik ma gipidho. Kamano bende gidwaro mondo piny owacho ket okenge mar chungo donjo mchele ma beche yot kowuok e pinje ma oko. Kazi ya mchele ni gumu sana by the way. Kama eka moja, kama huna giri 10, huwezi ipanda. Hii kazi yetu ya mchele ni gumu sana. Tukipeleka mchele kwa soko, mchele tunanunua bei rahisi sana. Sasa tunaomba serikali itununulie mchele na bei inayofaa. Na ile shida kubwa tuko nayo ni shida ya fertilizer. Fertilizer uko juu sana. Tunaomba tu fertilizer ishukishwe, tuingie kwa shamba tulime. Sisi mazao tupate. Nyakaramogi odwa mar ka weche manyien odich ahinya kendo waloso ni mathoth mabro biro ni seche mag odhiambo ang'ich welo ka achiel go imore mano saa 1 gi saa 3 mar otieno. Gie thuolo ni wachope giko mar weche manyien mag Migago, to kapok awei asoma ne moko kuom ote muoro no e laini maro mar ka ote machuok ma en 2-3-600. Jaka Black chenro moro wa sidang kawantiere Neema Hotel Ngomongo mano jo dundo mtukubwa size ndogo mala kisama. Kaito moro bende wachoka ni ukabila tuacheni wa Kenya, tuwe na amani, tupendane, ndugu na dada. Kaito Dickens Odhiambo Olo woda Lego wacho ni na watch kutoka Kariadudu. Kariadudu no baparon mana yo babadogo kono asubuhi wagomos ne Kisumu ewi masirano kawantiere Kadem. Kaito Jicho Mchanganyi kawuok Nyadorera wacho ni weche manyien chopono makare kod mama na Helen Juma to gi baba Matthews Juma. Kaito mimi nasoma kupata kazi si kusukuma wheelbarrow. Aparo ni kikwa gina inya kikwa donja inya. Vitalis Okelo kawuok wang'e dongo jatenda Azimio Raila Odinga oseka otelo wayiego. Nyakaramogi tia wei managi kanyo ni mar cheno mamoko bende bire Ramogi TV gie thuolo ni akwayo ni giko dira majaber wachakwarom kendo thuolo machielo. Nyinga Milton Ochieng' Awuor.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Building the containers was by chance. This was more of a DIY. So I worked with local fundis. In fact, the main person here was the welder. The main challenge was space. Putting the space to be functional. I wanted this thing to be high quality, high end. So I can say the finish is expensive. I can't give an estimate, but I know it's a lot. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny mabende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. That's bit easy. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende, yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio ena ria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of rumba. Injili kelo mor, Injili kelo kwe chunywa. Injili kalo, wakelo no wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla, kendo wajiwore ka achiel, gi neno mang'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge.